Kowuok kuom Abenya koro mugwadhiani nyaka Migori kama jokedo kod nyange mag nyiri ka otelnegi kod jaod gavana ma Migori Agnes Ochillo ochako chenro mar twak gi nyiri, jonyuol, jotend arita, jodongo kod riwruoge mag piny owacho kod maok mag piny owacho mar ng'iyo yore mag tieko nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Twak mar ndalo 4 dhi nyime e sikund sekondar mar nyiri ma Moi Nyabohanse manitie e sub-county ma Mabera. Kaunti ma Migori achiel kuom counties 22 ma pod itimo e nyange mag nyiri e pacho kae. Higa ma okalo, kwan nyithindogo ma nyiri malo 40 ne otimnegi nyango, kama lo 600 ne oresi e dho pala mar nyange. Nyange ni mar nyiri osebiro kadhi nyime kata bed ni piny owacho korwagego mok mago mag piny owacho osebedo katiyo kod okenge ma opogore ma oting'o chiwo puonj ne oganda e ng'wech mar tieko midhiero ni. Kumbuke hii ni mila imekuweko kwa siku nyingi sana, lakini mahali tumefikia ni kama sasa imepunguza sana. This message or information does not impact that behavior change which we want. The program of mentorship training is to impart knowledge to these girls. E higa ni piny owacho, korwego mok mago mag piny owacho obiro kod yore mamoko mar kedo kod nyange. Bedo kod twak ma okelo rawere manyiri, jonyuol, jodongo, jotend arita kwe, rwego mag oganda kaachiel kod piny owacho, chenro ma otisi kaka kambi ya wasichana madhi nyime sani e skund sekondar ma Moi Nyabohanse en achiel kuom yorego ma itiyo godo e tieko nyange mar nyiri. The people practicing FGM may not know the effects of FGM, so we believe that lack of knowledge is also one of it, and then the issue of culture. Mila na desturi. You know, when you talk about culture, it is something that is inbuilt, and changing culture is very difficult. So we believe that if we bring people of similar backgrounds, they'll be able to discuss and find out that if other cultures have been stopped, what about FGM? Chiendo ni ochaki ko jaod gavana ma Migori Agnes Ochillo ka otenore korwego mok mago mag piny owacho kaachiel kod piny owacho. And we look at culture in a way that is beneficial to us, not in ways that bring us harm or affect us negatively in our life. And also, we are also not talking about FGM only. This forum is also going to teach the girls menstrual hygiene. Jogo ma osebedo okang' manyime e kedo kod nyange mar nyiri wacho ni puonjo oganda rach mar nyange kaachiel kod loso chike makedo kod nyange bang' sumo pacho oganda matimo nyange dhi konyo e kedo kod midhiero ni. Gaps that exist is the de-link between the culture and the implementers of the policy trying to eradicate the FGM in our community. Dwaro bende nitiere ni piny owacho ger kuonde jood ma nyithindogo manyiri nyalo yude kony e kinde mag ringo nyange kaachiel kod nywando joma chuo e okang' mar kedo kod midhiero ni. Wagombo ni ka nyalore wabedie gi rescue centers ma otegno, to kata kamano ka wawe weche mag rescue centers manitie onego waterie lwetwa kaka partners. To ka wan gi nyithindo 200 mipuonjo, to e community e gwenge wa kucho wan gi nyithindo mang'eny ma ok ochopnegi. Tim mang'o mondo partners kod county odonje e gwenge duto. Jokedo kod nyange mag nyiri pod oketo sinani mar neno ne gitieko nyange mag nyithindogo manyiri e kaunti ma Migori. Juma, Ramogi TV, Migori.